mag grants mwanyalo yudo kata aid miyudo ga e piny. Ok miu pesa mokwongo kokikoni utimo gang'o. Ing'iyo gima ok utim ga maber. Tinyiso ni gini inyalo tim gi pesa di timiyo pesa no. Kaka an ng'ama ochunga ne pi, wan ga gi budget ma sirikal miyowa. Mikwani ma ugergo kama tuter kama. To donors ka ng'iyo ni tang'o momiyo nitie dam moro kama ber ma ka oger to nyalo loso gigi te tok gere. Dam ni wager ne jogi. Ka tigo budget to dam ni nyaro mo pesa di 40 billion. Kori miyo 40 billion. Koro kichaki duogi penje ni to 40 billion ni to wakete nang'e budget. En obiro gi gimo dhi timo chuth. Pesa mene na Amerika okelo gi te. Gibiro gik ma gidhi timo. Kendo obiro yudo ni gigo mondo ne yiergi ni mondo gine ma Amerika okele budget. Onge kama no oseket gi strategic plan marwa ma Kenya ka. Emomiyo gikoni ka to tamo jo Kenya timo watim negi. Ka to tamo jo Kenya timo watim negi. Kae to thoth gik mabe gitimo gin gik ma gimbe giyude konyruok kaka osiepe no wacho ni onge gir no. Gimbe nitie geno ma gine go e gigi. Geno go gin gik mabeyo. Ineno kaka piny mwadake ni. Ka idake kor gweng' kuchocho. Jaduka mor koneno kibiro. To imbi mor kineno ka duko yawo. To jaduka ok dhi mi nono, ibi ok dhi mi pesa ni nono. Iluongo ni partnership. En osiep ma mutual, ma ng'acha yudo to amba yudo. Omiyo wan kaka jo Kenya ka wamor gi gima wadhi yudo. To gimbe gidwa mor gima gibiro yudo Kenya ka. To in midhi e duka, inyalo yiero duka machielo. Jaduka be kohero nyalo kono oyo gima idwaro na aonge go. Koro miyo kwa yiere no tiyo kanyakla, waduto wamor, waduto wadhi yudo konyruok, waduto wadhi yudo gima ber. Akopok wadhi yuyo marwa mokwongo Dr. Agnes Salome ka intiere kaunti ma Kisumu kono. Kwatiyo kod ranyisi mano gedo mano marapaya ma ibobed ka igero mano ma Nairobi kochomo